Matimore kaunti ma Siaya wagwe ng'wech kendo wadhi nyaka kadho wadh nam chumbi. Mano wachopo nyaka kanyo kuma yudo kanyo jochiw thieth e kaunti ma Mombasa obwogo mar chako ng'any ayanga ng'anyo margi mano odiochieng'no ma kiny chieng' tich adek mano odiochieng'no ma kiny. Poni tend kaunti ma Mombasa orem chopo singo mar chulogi osara mar dwe mokalo. Jochiw thieth go koni tend kaunti oserem chwalo omenda mag NSSF, NHIF kaachiel kod omenda mag chulo gope mane giholo e thuolo mar dweche 4 mokalo. Giywak ni nok mar omenda monogi chulo udi kendo rocho chenro maggi ma pile ka pile. Gikwayo tend kaunti no mondo omi oru chudo margi kendo omigi duoko mochwere e wi chudo mar osachgi. Sisi wenyewe we cannot get the services that we give. That is the saddest part. Mimi leo nisema naenda hospitali, I will not, sitapata service. Na mimi kesho natakana nikuwe kazini, nione mgonjwa nimpatie hiyo service. You can imagine the kind of hustle we are going, I mean, we are fighting. When I look at parents, when I look at mothers, when I look at husbands, it's really depressing. Hiyo mambo nyingine ya pesa ya exchequer sisi hatujui. What we are interested in ni kukuwe na at least conciliation between us and the county. At least tujue what is happening, because all we knew from December is that we'll be receiving our salaries on 28th of every month. Na sasa mambo ndo haya. Budget ushajipangia, unajua by 5th wewe utakuwa ushalipa rent, ushalipa kama ni msichana wako wa kazi, ushajisort upande ya fees ya mtoto, lakini saa hii things zinaanza tena kuregea venye zilikuwa tu zamani. Ujumbe kwa bwana gavana bado tutawaambia kuwa jaribu kuangalia kurudia ule mkataba wetu ambao tulisign. Najua alikuwa ameongea vizuri na benki ya KCB ambayo ilikuwa itugharamia mambo yote. Hatujui kulienda vipi na hajatuambia kulienda vipi, so sisi kuamua kuwa tutaenda mgomo baridi ni haya malilio yetu yote.